Nyime eni Aton Jener Justin Muturi owacho ni ber ka omed rid kamba e kedo gi weche mibadhi ma pacho kam. Kowuoyo mar dhialo odiochieng' kedo gi mibadhi, Muturi owacho ni ber ka tudruok makare obedo e nywako lwedo e kinde jokanyo mopogore opogore e tieko weche mibadhi. Nyasi mar odiochieng' kedo gi mibadhi ihingo mar medo puonj e wi ting' ma ji mopogore owinjo kawo mar tieko mibadhi. The certificates come from elsewhere. Jurisprudence across the region. The representative of the private sector. In this debate about the fight against corruption, it is the simple things that we do. Sometimes we don't notice them, but it is these simple things that we do, behavior, that have very profound results. And the effects are they go so far. It is not how high you may be that creates impact, positive impacts in the fight against